mos mos. Kudaro wendi biro nya mos mos mos. Sama wero wen bwana donga koyo mami tepane tungeyo kitaka kachalo. Mokwongo nene jago somo dokta. Mokwongo nene jago somo thietho. Dongirugo kami kodorieto moywak ni dongdeng. Ngora wendi biro nya mos mos mos. Sama wero wen bwana donga koyo mami tepane tungeyo kitaka kachalo. Eru kamano. Yawi mana wendo no golo pesa sama wera koyo ka jio bedora tego teramos argeawa teramos segura Yawi mana wendo no golo pesa sama wera koyo ka jio bedora tego teramos argeawa teramos Wendi donga wero, apoyo wendi donga wero, ngura wendi donga ngoyo, watu wendi donga dondoma kajiyo winjo to jimielo tenga. Wendi donga wero, ngura wendi donga wero, kateng wendi donga dondoma kajiyo winjo to jipama pama. Yaurita boyo tiepa, wanana here kamungolo komwaka, oriji tumburo tiepa, wanana here kamungolo komwaka. Ojo luowa, nanu uwe wani nyaka beni koneno kidero, samore pin, to samoro luworo gigik ma okiyudire di moromo. Manyda kari apoyo kuma nitie manu wuda hero, mako mi mogo, to chako medi gi chak, to chako mi gima chielo, automatically biro chalo ng'at moro mopong' ka guok makwalo. Nang'o? Nosomo dokta. Bravo, kel kadi. Kata ka uneno denda kwayo ni ok oger gi blok, ma oger gi chiemo, to en chiemo ma nyaka bed nokwongo timne utafiti. En chiemo mokwongo timne utafiti. Jowendo beduru piny uteme winjo wechena, awacho weche madiera ok atemo keto ng'ato. Lakini in the future, Kenyans has got something good for you. Yorita boyo tiepa, wanana here kamungolo komwaka, oriti wuda hero, wanana here kamungolo komwaka.